Riwruoge mag Jodak e kuonde dak ma Nairobi kaendi wuok tung' mosuo kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kuom chiwo thuolo ne joket mwandu mar gero orofa maboyo e boma kaendi. Jotelogo wacho ni kata obedo ni ok gitamre wach mar dongruok e boma, sirikand kaunti nyaka ler ne jodak chenro mong'ith kod omenda ma giketo tenge ne chano boma mondo mi obi ogeng' achiedh nade mathoth ikelo ne gi dongruok mar oganda. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Oseyangore ne kar dak mora mora boma Nairobi, ahinya to kuonde dak ma nyangafu, koro chenro manyien mar gedo biro, kendo ute mag orofa maboyo igero koni kod kocha. Ranyisi en kar dak ma Kilimani, Kileleshwa, Lavington, e kin kuonde dak mamoko machon, ute ne ok oyienegi kalo orofa 4 kadhi malo. Kata kamano joket mwandu sani gero ute nyaka orofa 10 gi wiye. En gima koro chwany moko kuom jodak e boma Nairobi ma koro wuok oko mar kwedo wach manowach kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar chiwo thuolo ne joket mwandu ger ute nyaka orofa kata 25. While we are in agreement that there is a need to accommodate Nairobi's projected growth of 10.5 million by 2050, we wish to categorically state that the governor's approach blatantly disregards the correct legal procedure and good order. We further wish to unequivocally state that the Physical and Land Use Planning Act, PLUPA 2019, as is commonly known, is the ultimate planning law in Kenya. Jodago ywak ni kaunti ma Nairobi pok onyalo kata chano ngima oganda masani odak e boma makale achiedh nade mathoth kamoting'o koso pi, oula, chenro marach mar pi taka e kind weche mamoko. Onge shida mar ute Nairobi ka, mano gima bro ng'isi. Gima tiere shida mar mantie ni ng'ato onge pesa manyalo nwang'o ot. Sani kidhi adhi Embakasi wacha, ibro nwang'o ute kata 2,000 man vacant kawuono. Ka ute matindo mantiere sani gi siwe jotame kaka kies bro wuok noe kata gweng'. Piny ng'we sani Nairobi nyocha koth ochwe, siwe jo muoch kila mahali kata nyaka town kawuono kadho CBD kanyo anonga siwe mola everywhere. Onge ndache onge ang'o, koro en odo shughuli gik onge ng'ama nomiye tij pilano. Florence Nyole ma en ogaye mar jogor ute kod jalony e chano bombe Patrick Adolo yango ni gavana Sakaja odhi ataro mar chike matayo chenro mag pango ute e boma, gino magiwacho ni nyalo biro kelo achiedh nade ne ngima oganda mathoth modak e boma. We're in trouble because they cannot just fathom the complexity. They cannot fathom it. They cannot even begin to understand how complex this space is. And so they think city planning is reduced to heights. You cannot reduce this complexity to a story about heights. What do you take us for? The 2014 Nairobi Integrated Urban Development Plan, new plan as is commonly known, identified 7 subsectors that had been earmarked as critical zones requiring further detailed planning. We even note that bids for the planning of Woodley Estate, Ruai, Kasarani, Embakasi and Kibera were put out. Yet to date, this process has not moved forward. These plans and procedures, as laid out in law, would ensure the creation of a shared vision for Nairobi by Nairobians. Jodagi bedo kwedo wach mosebedo ka wuothe mbui ni jomoko koro ok dwa mondo mi jomo chan ochore butgi, emomiyo gidwa mondo mi gedo makamagi otim e kuonde ma gidake. Ok inyalo wacho ni joma odak Isili nopogore joma odak Kileleshwa, gin human beings. So apani mano is not concerned marwa in Lavington. Concern marwa en gino bro impact negatively on the environment. Bro chandowa kako nego bedo odak ok bibedo maber. Koro no ginyiso ka gibiro timo mondo jogo biro jo Islands go wanwa kod gi wach. Jodak gi obono mar dhi e doho kendo chungo dongruok madhi nyime kaunti ma Nairobi nyaka chieng' kaunti puodhre wi wachne kendo keto kenge makare mag chano boma. Simpros Okinda, Ramogi TV.